Jalup Gavana e kaunti ma Kisumu, Dr. Matthews Owili koro kwayo oganda e gwenge makalu mapoko kao opande magi mondo odhi okaw opande go eko kapok ochopo tarik 4 dwe manyien ma en tarik onogo mabende duola matayo weche mag yiero e pacho kaendi IEBC biro chako ayanga chenro mar ndikruok mag jogo ombulu. Akaw loso e kinde romo mag delegates mag duond od bura noero mar ODM mag Kisumu East. Dr. Owili owacho ni kaw opande kaachiel kod kaw ombulu e gino manyalo miyo ogai mar ODM Raila Odinga obede ong'ala manyime mar kaw kom telo e yiero ma 2022. Jatend ODM e kaunti ma Kisumu Ayecho Lwenya to korka kore owacho ni gin kaka jokanyo mag ODM gibiro choko jogo moyiera kaachiel kod jolony manitiere e duond bura noero mar ODM mondo owuog oko ojiw jopiny okaw ombulu. Yoro ni ji nosedhi ondikore kaka mondo giyud kipande, to kipande gi ok chopnegi. Oselos kipande yoro ni nitie kata ginene kuondegi, Huduma Center, kipande ni ka chief to pok odhi ne wegi. Gimo wacho kata kuonde lieti kwa dhi chokruok bila mane wan godo ka aparo nyoro nyane liel moro kendo kawuono ane liel moro wanyiso ni chief mondo yie kipande mag gin godo go giwuoth ge liete ne every liel ang' yud ni chief odhi giwuoth gi kipande go liete to giluong nying jok ma kipande gi gin godo. Aidha jok machiegni gi jogo dhi kawo ne kipande go tero negi ori nyiso jogo mondo dhi ni ng'ane kipande di chief nigo dhi om kipande ni. Mani wasenyiso chife mondo timnege kipande go ni offices mag chife. Kipande go ni Huduma Center ka. Koro mani Huduma Center wabiro timo gimane watimo some time back. Kane wachiko yiero ma 2017. Wabiro chokore wan jo party kore sirkal mar county wabiro dhi Huduma Center to wang'iyo wakonegi ni mondo giket list kendo wabiro lando. To list no wabiro ore sub counties, wards ma jok ma nyingi nitie kanyo mondo ging'e ni ng'ane ka ng'ane kipande ni kama. Mane wago sikrino ema koro wakelo nogandawa. Ne watero message mar riwruok mar oganda e dala mar Nyakach, wachako watero message mar riwruok mar oganda e dala mar Seme, yande ne watero message mar riwruok mar oganda e dala mar Muhoroni, kawuono wakelo message mar riwruok mar oganda e dala mar Kisumu East. Ung'eyo ni wan gi sub counties 7, omiyo wan kod kuonde 3 mapod odong'. Onego bed ni wadhi Nyando, onego bed ni wadhi Kisumu West, kendo onego bed ni wabiro Kisumu Central. Bang' mano wabiro bedo gi kongamano maduong' mar county ma governor bro host bende ongoke moko madongo mag chama mondo owach wach mar riwruok mar ang'owa mar oganda. Machielo mwawacho en ni jowa nyaka koro tim ang'owa kaw kipande ka gichopo e higa mar kaw kipande. Bang' ka gisekaw kipande wacho ne gin kabeto gitim ang'owa gindikre. Wang'eyo ni ombulu chako kaw ayanga chak dwe mar 10 from tarik 4. Omiyo watemo nyiso jowa bende mondo giikre maka iyawo wach ma kawo ombulu to gikawo ombulu kar rombgi. Maduong' ahinya en ni jakom dwa ng'eyo ni to wan gi riwruok machalo nade kaka oganda Luo mondo kata koro dhi wuoyo gi joma moko to wacho ni dala chalo kama. Omiyo adwano wakwa jowa kamoro amora mangitie ng'ata manyalo kawo ombulu. Okawo ombulu nikech mano ema dho miyo wabedo gi a good standing ka koro wago mbaka gi dhoudi mamoko kimanyo telo mamalo mabende kaka ung'eyo wan kod geno maduong' ahinya ni Nyasaye wang' ni biro telo ne wuodwa mwageno gi Lala Raila Amolo Odinga mondo obedie jatelo mar 5 mar piny Kenya.